Kapodwan mane mago motende gi weche manowuok e od bura mamalo ne jogo mowal ne lemo mag tend migepe ne obedo kinde matek e nyim od bura nengo mwandu magingo maratiro maonge kod mibadhi. I, Justin Bidan Joka Muturi, do hereby swear to testify on all. Odiochieng' mokwongo e nyim komiti mar od bura mamalo mapiedho jotelo mogwel e lemo mar jotend migepe ma oteli gi spika mar od bura mamalo Moses Wetangula. Jotelogo ne oketi orindi maliet, ka achiel kuom penjo en mar yango mwandu ma jotelogo nigo kod kaka ne giyudo mwandugo. Ka okwedo moko kuom weche mibadhi mane oluonge nyinge kinde mokalo, Musalia Mudavadi ma ogwel mar bedo jotend migepe ema nobedo wendo mokwongo e nyim komitino, kendo yango kwan mwandu ma en-go kowacho ni en mwandu mage ka oriw nyalo romo bilion 4. Mudavadi olero ni mwandugo gin mane ochako loso chakre ne odonje telo tarik 1 dwe mar abich higa 1989 mane oyiere kuom thuolo mokwongo kaka jatend migawo. Ka moko bende okoni oseyudo e ohala mage motimo. Kodwoko penjo mane en spika mar od bura mamalo Justin Muturi ma bende ogwel mar bedo attorney general ma pachoka olero ni mwandu ne nyalo mana romo milion 700. As a chairman, I've been a very modest public servant, and my net worth is currently estimated at just about 700 million. Wach mwandu Muturi koro nyuolo penjo kaka noyudo milion 400 higa achiel, ka e kor higa mokalo ne olieko ni mwandu ne ka oriw miyogo not nyalo romo milion 300. Aden Duale mogwel mondo ka opuodhe to bed jatend migawo mar jolweny okoni en mwandu ne nyalo romo milion 851 ka olero ni magi oting'o nyaka ngamia ma opidho e gwenge ma Kitui. I'm worth 851 million Kenya shillings, including the assets I own, including the goats and the sheep and the camels that I own. So I had to go and even in 10 days' time, I had to go and value my 231 camels somewhere in Kitui County. My current source of income annually in terms of rentals and others is about 10 million shillings. E kinde mano nyiso ni ene moromo telo ni migawo mar tudruok pinje maoko, Alfred Mutua ma bende ne en gavana mar kaunti ma Machakos bang' ting'o muma kendo iye nodhi wacho adier e nyim komitino, owacho ni en mwandu ne nyalo mana romo milion 420. What is your financial net worth? Approximately 420 million shillings, Mr. Chairman. And what are your current and anticipated sources of income? I have businesses, hotels, and a few apartments, and a few biasharas here and there. Nothing much. Kakoro komiti mapiedho jotelogo dhi nyime kod tijgi, geno mar jo-Kenya en ni gichung mong'ith jotelogo kendo giyud jotend migepe mabiro tiyo gi chunygi mar kelo lokruok ne oganda jo-Kenya.